Koromoga juang mano kanyo kaunti ya Migori bende ne watwak gi jo Kisumu. Kani wadhia ne wang'ian na Kisumu to ne wacho nang'o. Somondo Buya. Charles Somondo Buya en jakom mar riwruok mag weg nyamburko mating'o jowuoth Kisumu County, kendo an organizing secretary mar Matatu Owners Association Kenya mzima. Mondo ibed e lemo ma wantie ni, chuno ni nyaka ibed ni gi sako me represent. Gi sani ana represent sako miluongo ni Kangaroo. Kangaroo operate e kind Kisumu gi Eldoret kendo gidhi Nairobi. Aparo ni ne en gima ber kane Michuki okelo chike ni mondo koro wan kaka jok mantie e ohala mar nyamburko mar jowuoth mondo walos sakos. Kendo kaka ne gibiro, sakos go osekonyowa kabisa. Wan sakos nwachako loso mana kane Michuki odonje tich mano higa mar 2007. Koro sakos gi nwaloso mondo okel uniformity, mondo okel riwruok maber ne weg jok maloko ohala mar nyamburko mar jowuoth, mondo konywa e ohandwa nikech koro en kelo resources together. Koro inyalo kawo en kungo gi holo. Koro inyalo holo gimoro mondo konyi ka un e riwruok. Sako ka sako nigi bylaws ge mopogore opogore. Ei sako kidwa donjo wan gi gimoro ni share capital. To wan gi gimiluongo ni registration, kaeto wan gi gimiluongo ni savings. Koro savings gi sako ka sako nigi chike ne mopogore. Koro yudo ni ka sako marwa mar Kangaroo kidonje, to savings mari ok onego bed ni nitie piny mar 3,000 e dwe. Manyiso ni en siling 100 odiechieng' kodiechieng'. Kaeto share capital matin mogik minyalo chule en siling 2,000. But oyieni mondo iket mang'eny kaka inyalo. Kech share capital gi be mitiyogo by the end of the year samitimo AGM, inyalo yudo ko ywa dividends. Samigolo savings gi, nitie pesa mwaluongo ni mar operation. Mar operation ni en madhi for chulo offices, logistics moko matindo tindo like the receipt books, to gi jotich mantie mwandike e sako. Koro member ka member golo siling 100 odiechieng' kodiechieng', mamano dhi operation cost mar running the sako. Sako ma wan go sana marwa mantie mar joweg nyamburko mar jowuoth ni, wasebedo gi challenges mang'eny nikech kane devolution obiro, to the cooperative society nobedo devolve. Koro yudo ni nitie kuonde moko e counties moko mantie nyao, ma koro regulation ok timre maber. Koro yudo ka seche moko jomoko ok nyal timo kata AGM kaka dwarre gi chik mar the society. Koro kelo tich matek, emomiyo sakos wa mag nyamburko sani ng'eny gi gore piny kendo githo. Mar ariyo, e nyamburko ka wan gi e ohala mar nyamburko wan kendo gi transport companies. Tiyudo sani ni most of our members ringo dhi e companies, kech companies bedo well managed nikech en gima nie lwet ji ariyo. Omiyo akwayo ni mondo sirikal mar county odonje gigi mondo ne kaka di save SACCOs, nikech through the SACCOs ema members nyalo bedo go empowered. Kech kungo gi holo ni inyalo time, to sami time to onyalo konyo other members, jomoko nyalo kawo loan mondo ng'iew go kata nyamburko kete barabara. Complaints wan kaka jok mantie weg nyamburko, ibro ng'iyo mbele gari no nitie namba mar simo mondike mar customer care. Ma kapo ni makosa nitie, tinyalo go simo mondo i-confirm ni makosa nitie, nikech dhano to ok dikos makosa. Koro mano to wan gi tudruok maber gi customers wa, ma kapo ni nitie complaint yoyote, tiyudo kata ma receipts mwamiyogi ka bende nigi contacts mag officials mag sako. Koro nyalo chiwo complaint ne kanyo. Ei sako gima nyalo bedo ga ma important ma samoro hinyo giga, en maybe ng'ato nyalo default. Onyalo default e chiwo pesa ne monego bed ochiwo on daily basis kata on monthly basis. To chike nitie ma guide on that. Nitie muda ma kapo ni keto mileo mo kichulo ga pesa ni mapile, to mano koro you cease to be a member. Number 2, challenge ma wan go kende e SACCOs gi en ga recovery of loans. Yudo ni loans seche moko ng'ato nokawo loan, kalure gi loan policy ma un go within the SACCO, samoro loan policy ka en times 2 of your shares.
of your savings, I mean. Or 10 times 3 of your savings. Kore go yo samoro need gelo for me achiel mise save to do me 300,000. The 300,000 ni nyaka yud guarantors from different areas. Mi yud ngato guarantee ni 50,000 ne or guarantee ni kata ma 100,000. To kede default, ingeni ngacha lose pesa necha. At the same time, even the kore ingeni he cease to be a member. Kore yudo ni mage kaponi jadek ang'wen abich o default. Keto wage problem nekech recovery malongo pok waketo structures mabeyo mag recovery. Kech ok oyienwa mondo wakaw kata logbook mar ng'ato tuwe e sako kae. Kech en gima onego bed ni en voluntary, en gima onego bed ni watimo kiosiep gi hera. Mago jo ohand matatu Nyakorom Gajwang' nyamburko mag wuoth e kaunti ma Kisumu okoyo matin kwa duogo wang'e mago ma Nyamira kae to ang' no wach mogik to par ni bende wan gi chieng' chiro kaka wuono wang'e chiro ma Kibuye kik idhi mabor.